Machiegni twake chendo maru pinyano ka seche oserengo sa en dakika 30 tok sa dek maru kinyi. Gisani kororo kini machiegni twake chendo mar Ombaka oromo. Kiny makawuono wamenya ni na tij jod bura e counties magwa mopogore opogore. Madho liech luongo di Human Rep. Okiny makawuono nyakwa Ramogi kan neno posters mabede nwa keyo e mbui magwa, mago mag YouTube, beg mano mar Facebook, Twitter. Wadoro loso gi jod bura magwa, mago mag Nyanza. Adhi loso kaendi antiere gi Dr. Ombaka, mabende en jaod bura e county ma Siaya, mabende osechopo. Mamoko mabende biro bedo kariwore koda en Fatuma Mohamed, mabende en jaod bura e county ma Migori, kanyakla kod Joyce Osogo Bensuda, ma en jaod bura e county mano ma Homa Bay. Koro ponono ni intiere gi ote moramora ne jaod bura magwa, mago mag Nyanza, ibro bedo kioronwa. Kata kamano kiny makawuono no koyudo thuolo mano mar bedo gi jod bura e county ma Kisumo kaluwore kod dich makoni kod kocha. Koko manya kwa Ramogi penjo mabende wajapendo kinde ka kinde, mabende aneno ka jowa okoseriere godo matin. Ma en penjo ka bende ing'eyo tij jod bura mari mar county, tij Human Rep en ang'o? Tij Human Rep nyakwa Ramogi gin mana jod bura mamoko mana kaka jod bura mamoko mano mag constituency magi. Tije maduong' mana gin adek mane od bura maduong' ma pacho kae. Koko mano mago duto te wabro bedo kwa tuakie. Bende parni thuolo mar Human Reps kata mana jod bura e counties no biro e pacho kaendi mane katiba mar higa mar 2010 bang' referendum nego. Manyiso ni thuolo mokwongo mabende oganda ma pacho kaendi no yudo thuolo mar yiero women rep ne en higa mar 2013. Kiny makawuono an gi thuolo makende mar bedo kod Dr. Ombaka, achiel kuom wenda mabende osechopo. En achiel kuom jod bura mag counties matam mare mar adek bang' ka noyiere e higa mar 2013. Daktari ero kini machiegni. Erokamano. Agoyo erokamano mang'eny ni iluonga mondo awuo gi jopiny. Amoso gi mang'eny ni oyawre uru jodalawa, jo Siaya gi jo Kenya mangima, kuma jo winjo nitie kamora mora kata gibed loka pinje maoko. Muso kenda geno un maber. Amor machopo mondo aler ni jopiny. Tich mwatiyo kaka woman rep, woman representative manie katiba ma 2010. Hawi maber, anyalo wacho ni en hawi maber ni jopiny ose trusta. Osemia luor kendo osemia hera mang'eny. Mosemia mabede kom ni nyadi dek, mae kora chako mar adek. Nikech afil ni asetiyo maber kata kom ni okosebedo kom mayot rito. To bende dawach ni en pak gi puoch gi pak. En puoch gi pak. Chakre higa mar 2013 no chako yiere kendo. Agoni gero kamano mathoth gi chunya te, nikech mano ng'eny mine manie komni okoseyudo thuolo machal kamano. Omiya kwanra kaka ng'ano man gi hawi ma jopiny nigo gi geno, kendo bende an kod gi geno. Kendo mano emomiyo agoni gero kamano gi miya chance mondo aserve gi kaka ber kendo kaka rach nitie. Marach nitie to wabo loso kendo watemo loso. Erokamano ahinya. Omiyo jopiny okinyi makawuono, jo county, jopiny mantiere county ma Siaya mano jaod bura maru koruoro ote, un mune ground kacha ponono no wacho gimoro mosetimo mapok otimo, un mabende biro bedo kuchwalo ote. En mani daktari, nitiere thoth oganda mokia ni tij jaod bura e county en ang'o? Anasenge konegi matini jaod bura e county woman rep tije chal mana ka mbunge mare mano mar constituency kata mana kar chung'od bura. Kinuonegi nikech ber kwa chako mar mondo mi wang'e ground mwachakego ote magidhi bedo ka gioro. Jafuambo kata mana joneno magwa ong'e ote makare magioro kiny makawuono. Erokamano Sharon. Tich mar woman rep mana kaka isewacho en tich mar bede bunge. E bunge kanyo idonje gombulu ma jopiny. To kisedonjo kanyo gi jopiny to tich mitiyo ni e katiba, ondik ni e katiba ma 2010. Tije gi gin adek ma katiba wacho. Achiel ibedo ng'ano ma represent jopiny mogoni ombulu. Kori represent area mi ae, ana ae county ma Siaya. To jomoko bende represent constituency ma margi. Mano MP morito constituency achiel. To MCA morito ward bendo represent ward no. Koro the word representation enroll mar ng'amo yier e bunge kato riere e county.
Omiyo mano role number 1. Representation ma jogo mogoni ombulu kata jogo modake area manene iwuoke kigoni ombulu. Role mar 2 iluongo gi kizungu ni oversight. Icheko kaka sirikal tiyo gi pesa kata tiyo e yo mopogre opogre maber gi marach. Mondo ikony sirikal oti maler kendo maber higni 5 moyierego. Mano oversight. Mar 3 en loso chike. Making laws gi kizungu. Loso chike ma ji nyalo luwo makonyo jopiny. Loso chike mag osiptal, health, mag somo, mag ngima generally. To chike gi duto waloso gi nikech jopiny nigi ywak ni karach. To kuma richo go ka chik dwarore no losi, to mane kaka jabura me bunge lose. To ka chike richo ma hinyo jopiny, to chike gi bendi golo. Wanyalo golo gi kata wanyalo amend gi. Koro loso chike nitie nyadidek. Iloso chike manyien kata igolo chike maricho ma hinyo jopiny, kata waloso machon wa improve, waloso mondo bed maber, mondo feel ni watiyo within time ma chike go onego bed ni tiyo go. Aya, kanyo kore lero mag makare. Koro nyakoram gajwang' gino mara ni koro wane page 1. Koro ka ni oro ote